Dog wang'eyo ni weche matimore e gwenge ma Migori nyako tende gi weche mag pur bang' wuok e gwenge ma West Pokot. Wach mag jamni. Jopur e kaunti ma Migori sani tiyo kod yore mopogore opogore ma oting'o lony manyasani mar geng'o midhiero ma okel kod lokruok mar chal kor lwasi. Kaka jafombo marwa ma Migori Juma lero, jopur manyo yore mag mag neno ni cham ma gipidho gin mago ma ochayo oro kendo madongo mapiyo. Lokruok mar kor lwasi en midhiero ma piny Kenya kod piny mangima pod kedo godo. Osekelo midhiero mopogore opogore ma oting'o nok mar chiemo kaachiel kod mamoko. Moko kuom jogo obedo sudo pek ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi gin jopur. Kech nitiere oro, yuto dok chien, alot kor dwa notuo. Mar koyo yamo ni osechandowa seriously. Kech nyalo yudo ka gweng'wa ka nyalo yudo ka piny otuo seriously. One of the challenges our farmers are getting is climate change. It has affected cropping patterns. It has affected the growing seasons. Jopur mathoth e kaunti ma Migori osudo lal mabendi kelo kod lokruok mar kor lwasi. Alode wapuro gi technologies go. To nitiere okang' ma kakoro gik ok wanyal kaluwore gi oro. Moko kuom kothe mane gipidhe kinde mokalo sani ok nyatimo maber nikech midhiero ma opogore opogore ma oting'o nok mar koth. Mimi nilikuwa mlemaji wa dania, biringanya, pilipili hoho. Fruit farming, especially in our area we have less land, so we encourage our farmers to actually do tree planting, especially the fruits. Maya osechuno thothgi mondo kolok kit pur margi ka gido sir mowuok kuom piny owacho korokego mok mag piny owacho. Sasa wameweza kuelimisha jinsi ya kutengeneza zile inaitwa organic, ni dawa ambazo zimetengenezwa tu kutokana na tuseme mimea fulani, ile haiwezi kadhuru maisha ya mwanadamu. We normally move out in the field days the way we are here today to sensitize the farmers the way and the technologies, the methods that they can apply to ensure that they can counter this issue of climate change. Moko kuom jopur e kaunti ma Migori sani pidho kothe machiek piyo kabende giolo pi e puothegi e kinde mar oro mondo kothegi kik wang'. Nina maji yangu hapa karibu ambao nimechimba hapa kisima. Bahati mzuri nilipata wheelbarrow ndio ilikuwa inanisumbua pale nyuma. Saa hii mimi na kisima yangu hapa maji haiishi. Mkulima anaweza akatengeneza mimea yake na kaifanyia mulching. Wakati wa kiangazi hivi utapata ile mimea inanawiri kwa sababu ameweza kuitengeneza vizuri. Bende gitiyo kod lony manyasani e pidho kothe mopogore opogore mabende koro konyogi e ting'o malo nweng'o margi. Alot machon ne wapuro kendo wapuro puothe madongo maka chieng' wuok kama kata italot achiel okine e puodho to nikech lony mane gikelo technologies gi ipuro alot miero nitiere alot gunia mikete bathot alot ni kata pi milugo do sande inyalo ol. We are training them to plant early maturing crops like those vegetables, for example the amaranth. Nok mar chiemo ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi bende osemiyo thoth oganda e kaunti ma Migori ok yud gago makare kendo miyo thothgi bedo kod tuoche ma ikelo kod koso gago makare. Encouraging farmers and the community members to have their kitchen gardens just to reduce on the cases of malnutrition in the county. Migori looks very green, but the cases of malnutrition cases are high. Piny owacho sani jiwo jopur ni koro lok kit pur margi mondo lokruok mar kor lwasi kik hinygi ahinya. Juma, Ramogi TV, Migori.